Tenore kod ng'anyo mani Migori winjo ni gimoro amora kochakore maendeleo, dhi e sikul, dhi e osiptal, dhi kamoro amora, ichake mana gi wang' apaya kata ndara. Omiyo jogweng'no ywak ni gidwa ni mondo mi okong negi wang' apaya eka mondo mi gine ber e gweng'no. Jopuonjre mane ok oyudo grade materogi e mbalariany e penj mar klas 12 mar higa mokalo e counties ma Kaluo ojiw mondo ochak oro kwayo margi kuonde tiegruok mag tije lwedo ma ginyalo yude lony mabiro konyogi e ngimagi. Jotend kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore e county ma Kaluo koni kuonde tiegruok ma gin godo nikod thuolo makare ma chiwo tiegruok ne jopuonjre mane ok oyudo grade mag mbalariany ma ginyalo yude tiegruok malong'o. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedogo wacho ni piny owacho sani oketo maino e bero kuonde tiegruok ma kamago gi dwaro mar miyo rowere lony manyalo konyogi e chuogo thuolo mag tije kendgi giwegi bang' tieko tiegruok maggi. Ne giloso Mawego National Polytechnic e kaunti ma Homa Bay e kinde tuke mag drama mane okelo kanyakla jopuonjre mawuok e kuonde tiegruok mag tije lwedo e gwenge mag Nyanza. Who are at home and they are not engaged in any employment, they are not in education. We want them here. We have the facilities and we are training very well. We have state-of-the-art equipment. We have this other extracurricular activity like drama. Waketo a lot of effort mondo gin bende, other than bedo ni in welder, in ja stima, in ja automotive, kapok iyudo mar automotive no kata bang'e kisetiyo, nikech joma sani ohero wachno ni side hustle. Koro e wakwayo nyithindo manotimo form 4 giduto te giyud thuolo kaka gibiro. Wakwayo the chiefs, wakwayo the councillors ni mondo gichok nyithindo. Ka gisechoko nyithindo kuonde ma gintie, wabiro biro mondo wamigi admission kuondego. Creative arts in general are very, very important. So those who have developed these creative talents can look for ways of monetizing them and making a living out of their talents. Wabo miyo jowelo mang'eny biro Nyanza. Namba 2, wayudo gimoro medore ofuku. Tiji medo gimoro kaachiel gi michni mar wer gi thum gi timo timbe mag miyo ji nyiero be miyo i pesa ofuku. Wang'e ni nyathi ma ndalo moko e secondary iluongo ni Otonglo no nyingo odhi malo ahinya nikech ne nigi talanta.